Odhi nyime nyako Ramogi gi weche manyien mag migago kaka nasingo ni wan gi mathoth bende jotije mag kaunti ma Kisumu manondiki e sekta mar pur mar kawo kwan jopur e gwenge mopogore opogore kaunti no ne obago ng'anyo mamuol ka gidwaro mondo ochulgi osara margi moselewo kuom thuolo mar dweche 3 nyaka ne gitiek tich. Giwacho ni counties mamoko ne oseyudo chudo margi ka gin ema gidong' to ka gigoyo simu ne jogo ma ochung' ne chudo margi to nyisogi achaya gino ma omiyo giramo ni nyaka chulgi osachgi kawuono ma kawo kamano kata ma ok olewo. Kenneth Onyango ma en jatend migawo mar weche mag pur e kaunti ma Kisumu to kane oloso e wachno osingo chudo mar jotijego ni dhi mbele kendo kiny giduto gibiro yudo sachgi. Kata kamano jotijego to oramo kendo ok orwako wachno ka gidwaro mondo tim chudo ma kamano kawuono ka giwacho ni ka omenda ok odonjo e bengigi kawuono to pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Manager Mr. Balawanga nowuok kendo nwawuoyo kode. Sama nwawuoyo nonyisowa kit achaya mano komorowa. Mana adier? Adier. Onyisowa ni kata wamed mana ng'anyo nyaka higa manyien to ok bi chulowa. Kata nakawo thuoloni kaka ogai kawacho niya, I highly condemn kendo kwedo gi weche mager ma Mr. Balawanga owachonwago. Wan gi lit e chunywa. Ok wawuok kaka jogi pok omiyowa pesa kawuono. Kendo kata ofisgo kuma gibedego ging'e maber ni wadenyo to ok wadwaro pesa. Ok wanyal bede utewa to pesa wani oko. Kwanyal wawuok ne odiochieng' ma kawuono ni pesa nyaka donji account wa. Nyaka miwa. Agripreneur ne watiyo gi kwe kendo watiyo gi muol kendo watiyo maber gi pesa wate ma jomoko guok nolawo mokayo to ni koro pesa ok nyamiyo odiochieng' ma kawuono pesa nyaka donji account wa. By tomorrow their monies will reflect. Koro asenyiso the agripreneurs go negi dimbre gi bed mos ni mar mata no bedo sorted out. Koro kanitie ene for the protest ma gin go to mano ok en